we. Unduka nyako matuka ndikanye. Nyako matuka ndikanye. Ewa tuwe kacha. Chuma nyako no pio bangte kabinye mo nyako ukweli kae. Anya lutu nyako kae tuwe nyako ikauka. Yaani ukiatija atiyo duka ti. Ha? Sama sekelo nyako maweka situwe. Jogi nyaka koro negi magdwarono. Arito. Magi jok magi ma ula urugo kai mupika lweny makian. Kono ni are piny mondi ngi pim na regi gimarachka. Mago jok magi. Jogi jok maricha gweng kata polise gitamu wangi. Kura ba wuok adhi e chiro to giyuda wangayo to gimaka tabuodo tema chakumi kuminga. Magi to remo manade mantiere kolweti kae. La gimaka ba gitue ya kae. Iwuok kanye bude kae. Wuok machiegni but gweng kae. Sasa. Chung. Abende koro awuok adhi e yora
Ana mana tourist mana mobile gweng'u ka ora go mana pichno kara koro wanere Anu kadong. kidong nadi Dogi moko da kodi, wadia kodi. In koro bedala Ukawei, wadia kodi. koro wadhi kodi yani wawuotho kwako pich kodi bunga Ang wadi. haya ye haya Ina seko mo jogo mo nek mang'eny kabet kama tawinjo mana tiknek. In chunyi ukola ginek ba. Tunya ni wol gi nek na. Katingo na nego to pod chien adwaro nek ng'ato kendo. Beni koro sani ol ginek. An nyaka nek ng'ato. Sani nyaka nek ng'ato. Ol ginek ba. Koro adwa bedo ng'ama rach. Adwa bedo ng'ama rach. Koro mukare njaga. Sani koro mane gima notim. Adwa na lori ng'ato kaka na lora. Yes, ber tio maber. Iseduogo mapiyo. Yes. Kijana moro kanyo ayudo nyako cha. Dimo nangu. Mimi nok kidogo nyako noka. Mimi nok kidogo nyako noka. Ha? Ya! Ada ini. Waduh, baik. Bendi cipu ka manga yakono. Kijana moro lal kode. Ya pun merti manya kono pio mdugo de. Toro ko lonjo. Anya turu ngato. Mjinga. Abi koro saya jawanya Mau wadwa. Berarti matonga. Magui mokonya. Okonyi kiaje? iti ni ngai ini ni Ano wagi nyako ni, miyo nyaka penyu kuma wagi nyako ni sani. nyako ni osemia lweny ana biro mna tourist ka mana go mna pitu ngado jomoko lawe makian jok mag magino pe kae ba umakia ini luongi ni nga Ani chalis. ini chalis karamano onge wach kaka ino wadgi aparo mani na chiel kuom jok magin nage Kamano. Sawa Brown di Gitu ada bobel lete nyari. yawa, marat mana jogi nyako ni do nadi. karakoro ari kura onge wach mang'eny ka kuri ino wadgi nyako to onge wach lakini pod wan go wuoyo mang'eny Wadi kama ko wuyo mosmo. onge wach ba ana jogo ni
Aba na mana puonj. Machi almosomoka ndio. Nando ng'ama puonji? Nalero. Jatelo. Wan gi problem moro e gweng' kae. Problem mane? Yung pesencha koro kar kam dango kijende moko ikambiga. Ok kamano jakom. Tiere kijende moko mosebede e gweng' ka ma thago wiji. Wasetemo mondo wadil kodgi to pod gitamo wang'. Koro ka ng'ama ng'ongo konyo wacho. Ka wewe adek mondo du manya no kena. Ka kijende adek. Koro apon wero kamano. Jogo nomonja ayudo ka gilawo nyameru ni marach ahinya. Gilawo ndaka. Gilawo ma bende nyako nayudo ka kuonde moko oseridhre kata pani jogi notwe. Koro bende gimonja e gimoro moko achano. Kata lepa gi chido lakini koro sitimona maber. Aseloko lewni. An awuok e gweng' mar Othegra koni. Othegra mwalo. Iluonga ni Solo de Mark lakini unyalo luonga ni Solo. Mane nyinga mang'iyoko kabisa. Lakini koro akon wero kamano. Koro adamani uko wadoga ka ubag dala. Koro mondo ane jogweng' sa koro. Mondo kore dala. Sa koro maya wang'a. Kamano. Lakini onge wach. Pod wan achiel. Yeah. Koro ng'ano komake pale ng'ute. Koro lukone ilukone. Nyako moko oti? Chak.
in lau ja kucha nyam cha bro yombo lau nya kucha ni tudo na ujiamini ni ume ujiamini ni yani ujiamini ndio sawa kabisa un kabisa upara ni sawa kwanza kwa ndio kwa ndio mani marege ingine kufanya mo koro wadwa kau Japanese kata maduong ko maku ngene gati ya barama koro ni ngapo chako and fight with it makoro chako ka chako moro ni nida dan ne ay komadwa ni
Kukaa chunye kesho kukaa. Pokukaa uchunye. Kudu ber. Deke joka. Gibiro. Kiwe. Ingi in ditwe kacha. Mawinjo ni gojikani. Ero wadu gichuori. Wadu gichuori ere. Mawinjo ni gojikani. Ero wadu gichuori. Mawinjo ni gojikani. Ero wadu kata chuori mibiro goka. Ero wadu kata chuori mibiro goka. Ero wadu kata chuori. Fresh. Record. Brandi, ilal kanya. Jogo ini.
Gocho gi piny ka. Oh, ule mokalo tek. Abiro ome. Yeah.